Oimore nyakoromogi machiegni kuom Jaramogi TV ne weche manyien mabende waikoni tarik 6 dwe mar 6 higa ma 2024 wantiere kod mathoth ma waikoni kamagi e weche ma wamiyo pek. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally. Jatend duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga osiro lwedo paro michwalo gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar pogo yuto mar Kenya kede okwan ji e gweng' ka gweng'. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally. Jatend duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga osiro lwedo paro michwalo gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar pogo yuto mar Kenya kede okwan ji e gweng' ka gweng'. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkati ma 87 ewi 100 odagi wachni kendo gi support. Nonro mar Infotrack nyiso ni atamalo maduong' ma jo Kenya kwedo osuru machano juogi nengo makati, nyamburko kod mamoko kokale paro mar chik mar omenda. Order no kata doko ni ogole ten order makoro kwanya implement nikech contract as at that time joido kanyo seru. Piny owacho ma Migori oramo ni ok biluwo chik do mar dwaro ni duoki jotije mako jolo e tich. Nyakoromogi panel tudi kodwe namba mar 3-6-0 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Kama bendo boro bedo kawagoye kod mbaka e weche mabendo wakelu ni gielak sechige weche manyene chenro mara ngichwelo nyinga Uchengi Emmanuel jaloko mara en Belinda Adhiambo. Kawacha konya korom gajuang ene budget mapacho kaindi mano bende mar hikomenda mar 2024 mano bende igeno ni ibiro som machiegni ni kagisa nitiere chendo mopogre ma dhi nyime pacho kaindi to kane osenyis kido kaka obiro bedo ka ochal osebed ka ikaw paro kendo somo paro mopogre kuom kuoth mopogre kaachiel kod sectors mopogre ewi pachgi ewi budget no bende jomoko osewuok oko ka siro kendo moko bende nitiere kod ng'ur mopogre kowuok kuom jopiny kaachiel kod kembe mopogre ma bende osenyiso chendo magi mar dwaro loro kata mana weyo moko kuom sir magisebedo ka gichiwo kaluwore kod chal mar budget makamaindo. Miyo korom gajuang udhio masandwa ni mondo malik ni to pesa okete kidienje machal nade to gin manyalo bedo marom nade mabiro siro chenro mopogre e budget no mabende biro bedo ka iso machiegni kanyo bedo kwa chao kaini mondo miwayangni kaka budget mabende ulieki mar higa ma 2024-2025 biro bedo kachal. Budget mangima en shillings trillion 4.006. Mae kaka bende wacho nango budget no biro bedo ka chal mabende geno ni e kidienje mopogre koriwo omenda go duto to biro chopo omenda mo shillings trillion 4.006. Ka odhi menya kwaro mga juang udane mondo mwa phone nigi matindo ni to omenda ma koriwo duto kelo trillion 4 no biro bedo ka dhi e kidienje mopogre. Apis jatend piny korom gajuang kwa chako miyo omenda maromo shillings billion 5.1. Matini chendo duto mantiere apis jatend piny biro bedo ka itayo e bo budget mar omenda maromo shillings billion 5.1. Nitiere apis jalup jatend piny ma apis na bende chwale chendo mag mopogre mantiere chuny boma ma Nairobi. Mano bende apis jalup jatend piny biro bedo omenda maromo shillings billion 4.8. Chendo duto mantiere e kanyo korom gajuang e apis jalup jatend piny gi gik moko mabende dwano timo pogre kaachiel kod jotich gik moko duto biro kawo omenda shillings billion 4.8. Apis jotend migepe omiyo omenda shillings billion 1.1. Apis jatend migepe mano kar Musalia Mudavadi nitiere gi budget mabende biro kawo omenda shillings billion 1.1. Ka wadhi nyime e moko kuom kuna bende oketie omenda kendo pog matindo. Nitiere kanyo
kar jot mar jatend piny mabende ong'ere kanyo kaka State House biro bedo kanyo ka omenda romo shillings bilion 9.5. Matieni kar jot mar jatend piny jogo matiyo kanyo chenro duto mantiere kanyo bende koro mi omenda bende nyalo bende biro tayo gi omenda no mar 2024 2025 omenda romo shillings bilion 9.5. Duol mar jotend migepe manoriwruok mar rito chenro mag mopogore opogore bende omiyo omenda kanyo romo shillings milion 275 budget no bende iwacho ni mano molieki ni biro bedo kanyo katayo chenro bende e higa mano manyien. Kala jot mar jatend piny omiyo omenda romo shillings bilion 9.5 kaka somono. Duol mar jotend migepe bende milion 275. Ka wadhi nyime nitiere moko kuom bende omenda medo pogne sectors mopogore opogore. Duol matayo od bura mano PSC bende koro omiyo omenda romo shillings bilion 44.5. Od bura nitiere kod chenro mag mopogore opogore. Nitiere duol mong'ere kaka PSC matayo chenro mag od bura mamalo omiyo omenda romo shillings bilion 44.5. Ka wadhi nyime bad migawo mar doho mabende ong'ere gi dho ngere kaka judiciary gi chenro mag duto mag doho e budget no bende olieki ibiro miyo omenda romo shillings bilion 24.6 mondo mi gitago chenro mag duto e hik omenda no mar 2024-2025. Apis mar Auditor General ma ng'ano bende ochung'ne nono buge mag piny owacho mopogore opogore kaachiel kod mago bende mag counties omiyo omenda mar romo shillings bilion 8.6 mondo mi gita chenro magi makare mondo mi gitiek gi e hik omenda no. Budget ma bende olieki ni ibiro migi ma gibiro tayo godo chenro go en shillings bilion 8.6. Aguch siro gwenge manigi midhiero mong'ere kaka Equalization Fund ma bende sirkal ni thoro golo ne gwenge mantiere kuonde mowacho ni marginalized mopogore opogore iluongo ni Equalization Fund ogol kanyo ma e budget no en bilion 10.5. Ka dhi nyime moko kuom bende oketi omenda e budget no bende walieko ni en ni duol mar IEBC ma duol mochung'ne weche mag yiero pacho kaendi to kod chuogo tong' mopogore opogore bende ochung'ne gik mopogore opogore ma bende obedo kwaseng'iyo nitiere kanyo kod omenda romo shillings bilion 3.7. Jogo mochung'ne timo nonro mag mibadhi pacho kaendi EACC to kod chenro mage duto omi budget kanyo ma shillings bilion 4. PC mar NIS ma ogino fuamb kiche pacho kaendi ma bende fuambo gigo matimore e tong' mag piny Kenya gik matimore Kenya kaendi kod gimoro amora nyalo dwaro mondo ginyise weche mag arita pacho kaendi mago fuamb kich omigo omenda romo shillings bilion 46. PC ma jomin bura ma DPP mochung'ne buche mopogore opogore pacho kaendi ma mine buche e doho omiyo omenda romo shillings bilion 4. Migawo mar jolweny chenro mag duto jolweny gi kidienje gi mopogore opogore mago mag yamo mag pi to kod mago bende mag lo omiyo omenda kanyo romo shillings bilion 173. Chenro mar weche ma oko tudruok gi pinje ma oko gik mopogore opogore kamano omiyo omenda romo shillings bilion 23. Ka odhi nyime kor mga jwang' en budget malach kendo oketne pok mopogore opogore kidienje mopogore opogore. Od bura mar Senate gi chenro mag duto mag tayo senators gik magitimo od burano gi gige duto ma bende otenore kod omiyo omenda romo shillings bilion 8 mago e budget molieki. Chenro mag od bura mamalo mano od bura mamalo bende ilose chike mopogore opogore bende kikadhe e budget ni bende omiyo omenda romo shillings milion 458. Tudruok kod twak mag loso chike od bura bende oketne omenda kanyo maromo shillings milion 119. Tayo chenro mag chike od bura milion 117. Chenro mamoko mag siro od bura bende siro gode chenro mamoko ma bende nitiere kanyo manyalo tayo chenro mage omiyo omenda romo shillings milion 228. Kapod wadhi nyime kod mga jwang' en budget maduong' kendo wang'iyo iye gigo ma nitiere kanyo wantiere kod weche mag somo. E chenro mag somo bende osebedo kidwaro weche mag ndiko jopuonj tich siro junior secondary CBC gik makamago kelo pok e skunde bende itayo godo chenro mag somo opogore opogore e primary to kod secondary omiyo omenda romo shillings bilion 142. 142 bilion bobedo ka siro chenro mag somo e primary to kod secondary. Mbalariany kaachiel kod college kuonde miyudo omenda mago mag HELB chenro mopogore opogore kanyo omiyo omenda romo shillings bilion 127. Ka kuonde somo mag tiegruok mag lony mopogore opogore mag lwedo mong'ere kaka TVETs omiyo omenda romo shillings bilion 30. Kowere gi chenro mag somo wadhi kendo sekta machielo bende nitiere kod pok mar budget moselieki mar higa mag 2024-2025. Nitiere kuonde thieth gi chenro mag mopogore opogore mag osiptende to kod weche mag thieth omiyo omenda romo shillings bilion 102. Ndiko laktete tich ma bende osebed king'ure mopogore opogore kelo yedhe gik machal kamago omiyo omenda kanyo romo shillings bilion 102. Chenro mar ngima oganda mano public health mabende osebed ka ilose machiegni ni toka nitiere kod ng'anyo mopogore opogore kanyo bende nitiere kod chenro mag thieth mag oganda public health omiyo omenda romo shillings bilion 28. Mago duto
nitiere weche mag migawo mar thieth gi chenro mag thieth e pacho kaendi. Ka bende wadhi nyime en ni e budget no nitiere weche mtindo kod teko mag stima e pacho kaendi. Nyakwaro Mgajongo bende oselosie mang'eny. Nyuolo stima e pacho kaendi oketne omenda mar shillings bilion 15. Keyo teko stima kende mopogore opogore bende koro meeting mar keyo teko stima gi chenro magi duto kod sir mibiro migi e budget no omigi omenda mar shillings bilion 51. Kidewa moko mag stima bende wacho ni koro ok nyuol kaluwore kod stima, ilo kan gik moko mitiyo godo e nyuolo stima e yore moko mopogore opogore pacho kaendi bende koro ketnegi omenda mar shillings bilion 2 kata chenro mag sekta mag stima kama oting'o gigi duto makoro bedo kitayo godo chenro no, itayo godo chenro moko mopogore opogore, oket kanyo shillings milion 561. Nyakwara mogi gin mago bende gimotenore kod budget ma bende ibiro bedo ka isomo ka bende watieko en weche mag apaya pacho kaendi. Kongo apaya, gero apaya, ya mago bende chalo bende odinore ka achiel kod gigo mopogore opogore. Nderni to kod apeyni oketni gomenda mar shillings bilion 199 e komenda no magana gi 24 gana gi 25. Ka bende sekta mar obila, apisas mag obila ndiko gi e tich, chudo magi medo gi rang'iny ng'ang'ogo duto tetete omiyo omenda mar shillings bilion 110.5. Akoro magi en wacho ni budget molieki mar higa mag 2024 kobiro kadhi to kwan omenda go duto koriw chopo bilion chopo trilion 4.00 gi mware bathe kanyo mabende biro tayo Kenya e komenda mar 2024 2025. Oseliko ni gin mago ka gin mabende pod igoye twak kendo gikone ibo chwale nyime od bura mondo migi kadhi mondo mikoro bed budget ma pacho kaendi. Nyakwaro Mgajongo mano e kaka ochal. Kadhi nyime en 46% mar oganda jo Kenya onge kod ng'eyo moro amora ewi paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025. Ka kwan 77% mag jo Kenya wacho ni kata kadho paro no kaka chik kata kikadhe to onge lokruok malich mabiro kelo uchumi mar piny Kenya. Thoth jo Kenya bende yangore ni seyo meto mar osuru ewi mkate, nyamburko e kind mamoko. Moyangi gi duol matimo nonro mar Infotrack ma bende nyiso ni 63% mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok tayo mowinjore kaluwore gi pek mar ngima kod osuru man malo. Lidio Keyo nigi ler mathoth. E kinde matwak ewi paro mar omenda mar 2024-2025 dhi mbele pacho ka, riwruok matimo nonro mar Infotrack oyango ni 77% mar oganda jo Kenya wacho ni onge lokruok moro amora ma paro mar chikno biro kelo e pacho ka kaluwore gi pek mar ngima kata 13 kende ema wacho ni paro mar chikno biro kelo lokruok. Kaluwore ni twak ewi paro mar omenda no osebedo ka igoyo mbaka, 54% mar oganda jo Kenya ni kod ng'eyo ewi paro mar chikno kata 46% to onge kod ng'eyo moro amora. I think in Kenya it's only this administration that has made this thing called finance bill be a bit known. Before now it was so silent. Even as researchers we were not focusing so much on it. We were so much aware of the budget reading. Everybody would talk about the budget reading. But the current regime made us aware that before that budget reading, there's the finance paper that has to be tabled. Nondono bende yango ni oganda jo Kenya mar 67% neno ni piny Kenya ok tama kare kagiwacho ni ochumi ma pacho kayulo nengo ngima oidho, yudo thieth makare osebedo matek kendo moko kuma piny chal gi rach. 19% neno ni piny Kenya dhi makare kagiwacho ni bech gik moko hojore. Kuwe kod achiel mar oganda ni e pacho ka bende giwacho ni sirikand Kenya Kwanza tiyo makare. Ewi osuru ma igeto keti ewi mkate, 87% mar jo Kenya ok mor gi paro makamano kata 3 kende ema siro paro no. 83% kodagi paro mar medo osuru ewi omenda mag oro omenda e mbui kod sime kata 4 kende ema sire. Malo 80% mar oganda jo Kenya okwedo paro mar chiwo nonro ma iye mag oganda manyalo miyo fwenye mwandu gi mamoko kendo keto gi gichulo osuru. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkate ma 87% ewi 100 odagi wachni kendo ok gi support. Mar ariyo en wach mar keto osuru kioro ne ng'ato pesa to transaction cost chaki keto ni 16%. 86% mar jo Kenya otamore. Samoro koro inyalo kon ni jo solosuru nyalo golo nonro mari mawachi ni Jovin pesa moro nyodonjone mabalang'
koro wagolo nyinge ni en gi pesa moro mondo mi gine ong'e kaka ochulo go osuru, pesa minyalo yudo e yo mopogore. Mano be jo Kenya 83 odagi. Thoth oganda jo Kenya bende okwedo meto mar osuru e mwandu machalo betri, tie geche, tie ndigni, tie apiko gi tie wheelbarrow. Gik moko ma iwacho ni ok nya rito gin alwora maber, gin gik makelo chochni mag alwora machalo kaka betri, machalo kaka gik moko mag simbe mag ong'we yamo gi, nikech sama oseti kodgi to koro iyudo ka bedo matek kaka idwa dhi witgi. Mano bende 83% odagi, isiro mana gi 6%. Wach keto osuru mar 2.5% ewi nyamburko ma sama idhi nyiewo insurance mari, to iketo idwa ni chul omenda matin mogik en 5,000 asto mamalo mogik en 100,000. Mano bende 81% mar jo Kenya otamore. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kaka okenge mageto bero osuru ma pachoka koreo koda kameto mag osuru, nonro mar Infotrack oyango ni oganda jo Kenya thothgi onge kod yie ni piny Kenya ochomo kama kare, ka penjo maduong' en ni bende okenge gi biro nyago lemo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo. Wadhi nyime moko kuom kembe pacho kae ndio bogo chungo chendo magi kama oting'o sir magi sebedo ka gichiwo ne sectors to kod chendo mopogore opogore poni paro mar chik mar omenda ibiro kadh kaka en. Kambi maloso soda kod pi Coca-Cola bogo chungo sir ma shillings bilion 23 magi sebedo ka gichiwo. Bende riwruok ma jobo mwandu mong'ere kaka Packaging Producer Responsibility wacho ni thoth kembe nyalo loro kendo dal kaluwore kod osuru mabiro keto chendo magi bedo mapek. Bende riwruok mar kembe mag lende mbui Tespok okwedo paro madwaro ni ng'adi osuru e lendo mag mbui. So when you look at the negative externalities, it's already a mechanism that is tested and works. So the eco levy, and I'm not over canvassing it, it then becomes a double charge on already what's happening. And I agree with you 100% that would increase the cost of business and at one point make then industry products unaffordable. And then the circle continues. This levy will increase the cost of doing business. We are seeing the cost of packaging for CSDs or carbonated soft drinks to the tune of 80%. And for the water, the Keringet that is in front of me here, the cost will increase by 53%. Kawere gima gonya koro mojwang'en gai mar ODM Raila Amolo Odinga wuok oko mar dok ne paro ma ichwalo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar ni pok mar omenda madhi ne dongruok tim kirango kwan ji e gweng' ka gweng'. Raila wacho ni mano en paro maket gi mano mane gichwalo kokale paro mar BBI. Ne oloso kane olime gi kweth ma Limuru 3 e log tich mar ODM. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kata ka gweno podi ok omuonyo bando i wach mar pok mar omenda ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo kadhiro e thuka kuom thuolo manok mokalo, jatend ODM Raila Odinga e tielo mokwongo higa ni nosiro paro no lwedo. Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go. Jalup jatend piny Rigathi osewuok oko ka gwenyore e paro kod moko jotelo e sirikand Kenya Kwanza ma bende ni kod leny e wi dhir makamano. Odinga nolero ni piny Kenya oselewo mar chopo paro makamano ma bende ne osebedo ka odhiro ahinya kokalo e paro mar Building Bridges Initiative mane otisi kaka BBI ma bende ne doho owito oko higa mag 2021. In the BBI, we had proposed it. Some people don't want to hear it. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. Odinga noluwo dho jotelo mawuok e gwenge ma Masawa mar Kenya mane olime e log tich mar ODM Boreka
Jotelogo jumbe adek mokalo ne obago romo e kaunti ma Kiambu. Romo bende notisi kaka Limuru 3 kama ne jotelogo opuode wach kaka siasa ma Mount Kenya biro ringo kinde mabiro. One person, 1 shilling, 1 vote. The answer to it is to implement devolution fully and to fund devolution fully. We also agreed, and it has been mentioned, that the mantra of 1 man, 1 vote, 1 shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain. That's far from it. It actually benefits every other person in this country, and as it has been said, it is not for us to take from somebody so that it comes to us. No. It is for us to ask from the national government that which they are holding on to and refusing to let come to the people. In the devolution, we talked about equity in sharing of resources in our country. That means you actually take count of the numbers of the people where they are, because the services are primarily first and foremost to the people. E romo Limuru, jotelo ma ok masa mar Kenya ne ochopo e winjruok ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema en ogai margi kendo ema gibiro luwo kama obiro siemo ne oganda ma masa mar Kenya motende gi siasa ma higni 2017. One of the other issues that was going around within the region is the desire to make sure that we are completely scattered politically. And for that reason, we agreed as political parties from that region that we will be working under one umbrella grouping we are calling Haki. And we also resolved that Haki, the patron, not the party leader, the patron of that Haki will be none other than Uhuru Muigai Kenyatta, for the reason that he has the capacity and the ability and also the respect that can bring the people in the mountain together so that we are not scattered like we were scattered 2022. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kaunti ma Siaya pod ni kod ting' mar keto kenge mag chulo gope mag wego rak mane oni gopego kobiro rocho chenro mag dongruok kokale budget mar kaunti. Ripot ma jaga budget dweche 9 mokwongo mag komenda marumo dweno yango ni wego rak ne pod bando tend Siaya shillings million 388.92. Jaga budget bendo yango wuodhe madhi e pinje moko kaka moko kuom kuonde matend kaunti ma Siaya otiyo kod omenda kendo jiwo Siaya mondo ni chudo mag jotich otim yor lai mar IPPD mar thiro mibadhi manyalo neno ka otim chudo makamago e yor aching. George Bati mioler. E nonro mar jaga budget oyangore ni e budget mar bilion 10.54 mane kaunti ma Siaya oketo kagigeto chopo chenro mage komenda mar 2023-2024 koting'o bilion 7.6 mane gigeto yudo kaka pok mag omenda mowuok kuom piny owacho mamalo, bilion 1.57 mane odong' e komenda mag 2022-2023 kod milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru e dweche 9 mokwongo mag komendano mane en tarik 31 dwe mar adek mar higani. Piny owacho mamalo ne osemana chwalo ne kaunti ma Siaya bilion 4.1 ka e kind milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. Siaya ne ochoko milion 402.6 kaka choko margi mar osuru. Ma nyiso medruok mar 12.2 kopim kod choko ma komenda mar 2022-2023 mane en siling milion 358.74. Medruok ma jaga budget koni obiro kaluwore kod okenge matend kaunti ma Siaya ne oketo e bugo i atonga mare mar osuru. Sekta mar thieth kama oting'o chudo mag thieth ema nokelo ne kaunti ma Siaya omenda mathoth e choko mar osuru ka opim kod sektas mamoko. Jaga budget oyango ni e dweche 9 mokwongo mag komenda mag 2023-2024 ne gipuodho mondo kaunti ma Siaya oti kod bilion 4.55 koting'o milion 922.29 ma en 20.3 mag dongruok kod bilion 3.63 ma en 79.9 mane dhi ne chudo mag osach jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Nonro e bugo omenda mag kaunti ma Siaya oyango ni bilion 2.17 ne tigo e chulo sara ka bilion 1.46 ne otagodo chenro mamoko mag kaunti. E weche gope ma wego rak bando kaunti ma Siaya midendo ni pending bills, jaga budget koni kuom milion 761.29 mane bando kaunti no e chaki komenda makoro rumo dweni. Siaya ne osenyagore ma ochulo milion 422.37 ka e giko dwe mar adek gowi ma pod wego rak bando kaunti ma Siaya ne en siling milion 388.92. Ripod no yango ni od bura mar kaunti ma Siaya ne ochulo gope duto mag tije mane wego rak otimonegi. Ei bilion 2.17 mane Siaya otiyo godo e chudo mag jotich,
bilion 1.68 ne otim kokalo e yor lai mar lony midendo ni Integrated Personnel and Payroll Database IPPD, ka milion 488.96 ne otim e yor aching'. E bajet mar milion 34.48 mag od bura mar kaunti ma Siaya, milion 15.26 ne otigo kaka chudo mabalang' mag yuoro e rombe ma dho ngere dendo ni sitting allowance ne MCAs 42 mag kaunti no, ma nyiso ni dwe ka dwe MCA ka MCA ma Siaya ne yudo siling ma ok tin ne 39,442. Ripot jaga bajet yango ni dweche 9 mokwongo mag komenda ma koro rumo e giko dwe ni. Siaya ne otiyo kod milion 181.13 e weche mag wuodhe ma pacho ka kod pinje maoko, ka od bura mar kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 68.25, to tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 113.88. E wuodhe madhi e pinje maoko, apisa moko 5 mag tend kaunti ma Siaya ne otimo limbe e piny Iran e kind tarik 14 nyaka 21 ma dwe mar 9 higa 2023, kama tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 3,570,605. Wuoth machielo mana apisa moko 8 mag tend kaunti ma Siaya notimo e piny Qatar e kind tarik 16 nyaka 21 dwe mar 10 higa mar 2023. Tend kaunti ma Siaya notiyo kod milion 3,438,205. Tend kaunti ma Siaya bende notiyo kod milion 1,250,604 e limbe mane apisa moko 3 mag tend kaunti no ne otimo e piny Misri e kind tarik 9 nyaka tarik 15 ma dwe mar 11 higa mokalo. Ka wuoth machielo mana apisa 4 mag tend kaunti ma Siaya otimo e piny mar India e kind tarik 2 nyaka tarik 7 mar dwe mar 12 higa mokalo, ne gitiyo kod milion 1,622,777. Jaga bajet kokalo ripot margi koni nitie medruok e omenda mane od bura mar kaunti ma Siaya otiyo godo kaluwore kod medruok e hola mag nyiewo nyamburko kod udi ne jotich mag od burano mar kaunti ma Siaya. Mondo kaunti ma Siaya ochop dwaro mage mag bajet, jaga bajet koni Siaya nyaka keto kenge mag medo choko magi mag osuru, kendo nyaka gineni ochul gope ma wigo rak pod bandhogi e sa mowinjore. Kaluwore ni chik dwani chudo mag jotich tim kokalo e lai mar IPPD, tend kaunti ma Siaya onyisi mondo luwre kod ma kendo were kod chudo ma itimo e yor aching', kendo ni chenro mag omenda mag kaunti no winjo bed ni timo kokalo e bengi maduong' ma pacho ka CBK, makmana omenda ma ochoki kod kaunti kod mago ma itiyo godo e tije matindo midendo ni petty cash. George Bati, Ramogi TV. Ka odhi weche mag somo, en ni migawo mar somo dwaro maromo siling trillion 5 chopo kare chenro margi mar higni 5 mag yango odiochieng' ma kawuono. E wi omenda ni trillion 3.47 piny owacho biro chiwo kama moko mowinjo gi sol kowuok kuom riwruoge mamoko to romo trillion 1.55. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom lek mageto chopo kare higni 5 mabiro oriwo ndiko jopuonj 116,000 ka achiel gero klese 10,016 e skunde mag junior. En nyasi mar keto ayanga chenro mar migawo mar somo kuom higni 5 mabiro. Kaka oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ma otele nyasi ni, migawo no dwaro maromo trillion 5 e chopo kare chenro gi kuom higni 5 go. Kuom omenda ni piny owacho yie chiwo trillion 3.4 kama moko to migawo no winjo many kowuok kuom riwruoge mamoko. The plan will cost about 5.2 trillion over the next 5 years, of which 3.47 will be provided by government, and we expect that we should be able to raise 1.55 trillion. And we must mobilize, working with our development partners, working with all of us to ensure that our key pillars of education, which is success, equity, quality, relevance and retention, is achieved. E chenro ni migawo mar somo geto gero klese mag somo e junior school mar 16,000, ndiko jopuonj mar 116 e kwan mar 56 osendiki e higni 2 mar sirkand Kenya Kwanza. Kamano bende ging'iyo keto lai mar somo e lony manyasani ka achiel gi kawo kwan mar mwandu mag skunde duto ma pacho ka. The ministry plans to construct 16,000 new classrooms for the junior school by December 2024. And we are aware that out of this, I think we already have 3.5 billion Kenya shillings as we are talking, which will be able to do 3,500 classrooms. Bende chenro mar pidho jopuonjre biro dhi nyime e higni 5 mabiro. Gichano chiwo chiemo ne jopuonjre maromo milion 6
kaachiel gi gero kod timo lokruoge kuonde tiego jopuonj teacher training colleges. The Ministry will seek support from partners in implementing the school meals program, targeting marginalized children in the outside counties and urban poor children. To date, the program has been able to benefit 2.6 million school-going children. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, gigeto medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo, ndiko jopuonj mag tije lwedo 2,000 kaachiel gi jiwo tiegruok mag CBC e kuonde tiegruok mamalo. E lai manyien ma itiyogo e chwalo omenda ne jopuonjre kuonde tiegruok gi, Mashogu koni gibiro yango bugni manitie, kata bed ni opuoyo ni osedhi maber, kendo e higa ma okwongo, maromo jopuonjre 18,000 ne ochudo kendgi ma oko manyo sir. 18,000 Kenyans students paid direct to the tune of 7.4 billion Kenya shillings. So when we try to say that there are those who failed to engage in certain programs because of lack of fees, let us be honest to each other. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila mapacho kaendi biro medo rito mondo medgi osara e seche ma piny owacho chako kete tim nonro mar lipot ma David Maraga mane ong'iyo dwach obila mapacho ka. Komiti mar Maraga dwaro ni medi obila, apisas mag NYS kod apisas mag jelo osara gi 40%. Jagoro mogere migawo ma itare mondo molo karomo gi jokanye weche lokruok madwarore ne obila wacho ni gisechako kete tich weche moko e lipodno ma ok dwaro omenda. Mayro ne gitwak kod duol mar SRC malos kaka inyalo med osarago. And all the colleagues who are here, we are indeed set and determined. Upon assuming office, His Excellency the President did set up the task force on these reforms that was headed by retired Chief Justice Maraga. And the task force completed its assignment and submitted recommendations from that assignment to His Excellency the President last year in November. Subsequently, the President did direct that we needed to move fast to implement those recommendations. In total, there are a total of 598 recommendations. To date, we have begun the implementation of those recommendations, particularly the ones that needed administrative action. So a case in point is that within the National Police Service, there's already within the budget a budget line of about 6.5 billion that has been committed in the current financial year and of course in the next financial year as part of helping to address that. Ya koromo giro kamano kumedo kete era Mogi TV chindu mara ngicho lopodwa ntiere kod mathoth kara kamano kaw yo mokwongo kikidhi mabor. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Goji e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start.
now comes in the original and vanilla flavor. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Challenges Mwafis kaka agents ni yudoka tax no seche moko in high moingo budget money client ni godo. Kori yudoka client ok ditimo like gimano dwatimo no eko. Machiegni mesa mar ohala piny owacho mar kaunti ma Migori lero ni ok gidhi luwo chik mane ogol kodo mar jotich ma Kisumu mane ogolo chik mondo mi jotije ma Kojolo mane ochungi tich kod piny owacho mar kaunti ma Migori duoke tich. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Olima wacho ni chik ne ogol kodo ma ka kinde ma orak mane mi jotije mag orak mane otero bura e do ne oserumo. Olima wacho ni bedo ni kinde ma orak margi ne oserumo onge kaka kaunti ma Migori nyalo duokogi e tich nikech en e tok chik. Jagoro mar kaunti ma Migori wacho ni jogo mane ochungi tich gi sani nitiere kod thuolo mar oro kwayo manyien mondo migi orak kod kaunti ma Migori. Kaka ing'eyo tich ma Kojolo ma kata iluongo ni temporary work en tich madhi dweche adek tichake welo. Koro kane jalo nodhi doho gi wach mar jotich ma Kojolo masano, kane bura odhi kanyo bura doho no ogolo duoko to yudo ka koro thuolo mane ondigie madweche adek cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata doko ni ogole to en order ma koro kwanya implement nikech contract as at that time oyudo kanyo oserumo. Nitie ywak moro ni jotich mane ogol mane ma Kojolo go ni nitie moko kuom gi mane pok chudo gi kodonjo. Koro wasetemo e departments wa kargi 17 kata 10 king'yo departments madongo odongo departments 2 ema ng'eyo ni nitie jotich moko matin ma osachgi pod itieko to one committed ni kapok higa ni orumo financial year marumo tarik 31 dwe mar 6 ni orumo to wadhi tieko gi te mwabed ni onge jatich mosetiyo to luche cha pok omiye. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu.
mag Minolep. Minolep muna wacho niya. Gimakore. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Ruben Maina e jaloch manyien ma tuk Shabiki Jet X. Maina ne oloyo silings 250,000 tok tugo no e mbui ma shabiki.com. Maina ne ochopo points 153 e juma mokadho bang' tugo tuk Jet X kobedo jatugo ma ochopo e odds mamalo mogik. Ji mathoth mane yudo mich mopogore e mbui ma shabiki.com. Siri ya JetX ni ukiwekelea usikue mtu wa kuogopa, ni uvumilie mpaka mahali unaona iko unaweza kuwa wa kwanza ama unaweza kuwa umetolea juu kabisa. Kwa hivyo siri ya JetX ni kuvumilia. Timbo Keni ma KCB Queens ma volleyball oikore nuoyo lwetgi kombe ma volleyball e kinde magibiro rakore kod Kenya Prisons e tuke mag playoffs gi kod Irani. Kocha margi Jafeth Munala wacho ni giikore ma siro kombe mane giloyo higa mokadho kar bedo tuke go magi kod Irani biro bedo mapek kendo ma otedore. We are training for the final match of this year's playoffs, this season playoffs, and we are meeting a team that is experienced team, Kenya Prisons. It's going to be a tough match, but we are preparing well to see us through to win this second playoffs. So far we are working on our services, we are working on our defense, and we are working on the offense. So far so good, but we are struggling with the injuries. Our captain has a swollen knee, but we are hopeful that she'll be there when we start playing these playoffs. Our right player has injured already on the plaster. Chumba is now coming back, training, overcoming her injury. So we are hopeful that we are going to play well these playoffs and be the champions again. Dul mochune ngweche pacho kaendi Athletics Kenya yangu chung motegno e weche mag kedo kod yedhe mamedo jotugo teko e kinde magibiro walo jong'wech mabiro ting'o tiko ma piny Kenya e tuke mag Olympics. E twak kod jofwambo, Dul yangu jong'wech 49 sewal kendo gisebedo ka gitimo orako gi ikruok makare kama gitimore seche mag gigwelo jong'wech 250 mondo biro otem hapgi yudo thuolo mar bedo kweth mar jo Kenya mabiro ting'o bendera e Olympics piem makama biro bago kind tarik 14 kod 15 dweni. The Kenya team would look like so that it can be very competitive during the Olympic Games started a long time ago. We have a number of athletes totaling to 49 that had been selected by the technical committee that normally manages competitions in Athletics Kenya. Ya koromo giro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko e weche manyien e chenro mar ang'ich welo magemo ikoni gi lakseje gi kata kamano koromo saa 3 mar otieno obochako duoko kod chenro mar oimore nyinga Ochieng Emmanuel jalo kumarwa nen Belinda Adi.